Kaman, tiyo mano yier gi duon bura mar UDA kendo waneno kanyo Kipchumba Murkomen nitiere kanyo wantiere gi Aden Duale wantiere kod jotelo mamoko mano yier e duon bura mar UDA kendo koro tel ma tije gi nyadiriyo orumo. Iparano okang' mane ma inyalo kaw mondo gi president kech gin jo kanyo to Kenya Kwanza pod nitiere telo ne kweth machal kama. King'iyo Facebook wall mara kaka Honorable Kennedy Ondiek sama ne Murkomen kamoting'o the lady from Kihara, Jane Kihara, jogo sama ne gibedo nominated. King'iyo what I posted on the date mane gibedo nominated nawacho niya it is not necessary mondo ng'at moseyudo position to serve Kenyans kaka senator kaka MP chak withdraw that service mosemiye mandate gi jo Kenya no dok e nominated role nikech ing'eni mind is power which is nominated ok en elected koro ing'eni mano mistake samoro ne ong'eyo gima nodhi dwaro kuro an baby president ne ong'eyo ting'eyo nyaka be understand sami loso government nitiere pillars an awacho maber ok ochuno ni koro ng'ato bed faulted nikech koro en ka President William Ruto to ji ng'anyo generally ana wacho ni problems momiyo jowagi ng'anyo ok en problem ma William Ruto be ok en problem ma ministers en problem ng'eny gi mochakore ka mbeleni emomiyo jo Kenya wacho ni wasesandore ga ming'a ndalo Moi ndalo Kibaki ndalo Uhuru nyaka sani to nikech problem machando wacho ka gokinyi tageni ni jomoko no winja kenda nuoyo problem machando en corruption and mano kende is the only thing ma jo Kenya tinde ok many thuolo mar tich to gimanyo thuolo mar yuto koro yudo ni ng'ato nyalo yudo thuolo kata jok mineno manyo tich mondo ndik gigi gimanya tich mondo many kako to na wacho ni pek mar kuo mar pes jopiny emomiyo wasebedo gi pek makata ane UDA kata ine ODM pek ko ekoturite nikeche jogo machiwo weche mag kandarasi machiwo contract miluongo ni procurement officers oyie mondo jotelo odigi mondo gi sign gik maricho accountants oyie mondo jotelo odigi mondo gi sign gik maricho auditors kobiro koyudo gima rach otimore oyie mondo jotelo geng' wang'i mondo giyie ni gima rach no kare ber then jok matimo investigation bende ka koro biro yudo ka auditor no oseyudo makosa mondo mikoro mak ji ebe chaki igeng'e nikech oyie ni jatelo mondo ti kode mondo investigation okethre koro an adwa wacho niya ka jowa ni kare to wang'iuru niya ere kuma wadwa dhiye kata kel ma minister adwa wacho ni awacho a station ma antie sani ni kata Nyasaye mepole maket bed Kenya ka president ok wanyiso procurement officers ok wanyiso accountants ni nyaka utim the correct thing to onge kuma bro dhi as a country gima duong' madwa wacho ni Kibaki nogolo ministers ge moriembo dhi dala te ne giduogo ang'o manodong' ok michuki kende ma ji wacho ni michuki nikende michuki rules pod tiyo nyaka sani Uhuru Kenyatta nobedo gi ministers ka donge mineno en mana Matiang'i to gi ng'anene to gi mano the late Magoha donge to ne en gi ministers mamoko the main thing en ministers gi to Kenya bedo ni richo man gi makosa opuko gi oko mondo mi president koro wang'o nen mondo ng'i kako duogo yudo nikech moko to biro duogo e cabinet kiwacho kamano tini iye gi ja Kenya